Jatend piny Kenya William Ruto ogolo chik ni jopur ma oyudo lal bang' nyiewo mbolea ma bandia mi mbolea manyien. Ruto ne loso kanotimo limbe e dero maduong' mag NCPB mantiere Eldoret. Ogolo siem bende ne achudhe ma osebedo ka keyo mbolea ma bandia. Jatend piny owuok mager gi kambi mar Kel Chemicals ma owacho ni odhi ataro gi ratiro mar jopiny kendo rocho chenro mar piny owacho mar jiwo tie mar chiemo e thurka. Ruto wacho ni gidhi kawo okang' mager mar chik ne ji duto ma idhi yudi gi ketho mar uso mbolea no. Tuko na fertilizer ya kutosha, every farmer will get the correct fertilizer. Na wale watu wachache, kwa sababu kuna wakora ambao wanataka kuhujumu hiyo kazi ya muhimu ya kuzalisha chakula. Nilisema na narudia nikiwa hapa West Pokot, hawa watu ambao kuna kampuni moja inaitwa KEL sijui nini, nimesema hawa watu number one, kama kuna fertilizer mkulima amenunua na sio correct, huyo mkulima lazima akuwe compensated, apatiwe fertilizer ingine free of charge. Na wakora wote mambo yao ni matatu. Ama tulikubaliana namna gani? Si mambo ni matatu? Wakora wajipange. Kapod wang'iyo mago mag mbolea, Nyakwar Mgajwang' jatend migawo mar pur.